Mantie Jaramalolo TV en kinde makare ma indien chiro mar kukumar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jefolo Mbaka audio chiemo kawuono wadwa rango weche go ko mag the People's Assembly achielo kuom weche go kambe no wachi kod kweth mar NASA ngidwani mondo giti godo mondo gine kaka ginyalo golo sirikal mar migosi Kenyatta. Antiere kod wende studio bro nyiso nyinge kaito dhi me kod chenro machalo kama biro ke studio ero kama mosogala mache amoso ni kwara mogi amoso jaturu ano I hope you real maber. Ani lo kan jono tiena. And ja Ugenya. Specifically ja East Ugenya. Ja East Ugenya. Kata kamana ja Siaya County. Ja Siaya County. Ero kamana nya John ja East Ugenya. John achiel kachelo darango weche mabende ne owachi tieno koja chande kod kweth mar NASA mabende koro lego wacho ne gidwa tiyo kod mbiu pogore mondo megene ni gigolo okwe lodge ni mar migosi Kenyatta. Achiel kuom weche mane giwacho ne gin boycott mar weche go mag mwandu ka achiel kod weche go mag People's Assembly. Odiochieng' ma kono no warange ni to People's Assembly ni en gima chalo nade mano. Koro Jeff kiwacho maradier kech warango gima bro dhi nyime kuom muda mabor. Ka warango gima dhi kuom thuolo malach. To achiel kuom gi en yo mar loso gimoro machie moro kata mana nyithiwa nyalo duogo. Ne gima ne watimo ni. Nikech koro gen Kenya kama chopeni. Kenya bro bedo ni inyalo mana bedo jatelo kata president. To president no iwacho the winner gets all. To president ki bedo tiwuok e kweth ma kabila duong. Nyaka yud major support ko ki kabindi. Tai wasedo nitie kendo okang kweth moro kabe mar wakoche. Kweth ma wakora maka gitamre to gikwalo kura gitimo everything kori go kura piny kuchande go to ini kwale Nairobi. Koro mano emomiyo serango jowacho no bwana kara gimwa timuru walokuru pachwa. To walokuru pachwa ni kokale piny ground mugik. Koro the People's Assembly maniwinjo ka NASA wacho cha. Wao kinasa wachomo NRM National Resistance Movement. Koro National Resistance Movement ntiere wing moro be ma the People's Assembly. Man is a people driven. Martin en job kweth mar jopiny ema koro suoto gigi suoto pach gi koro ka kochakre e kuku mar ruli mar administration piny county. Nikech koro yudo ne kata diera sani king'iyo gimo wey the People's Assembly en kweth mar joma chung ineno e town kata mni assembly Siaya kata mna Homa Bay kata Migori kata mna kamora mora ibiro ntiere joma chunga ibut ka uso magazeti ilo gele bunge la wananchi koro jogi ka gichung kati yudo ka giwacho weche mopogore giwacho ma magazeti ondiko moko be nyogi neni television moko be nitie manyogi winji radio. Koro gikiko paro gi kanyakla tai moko be nyogi winji ka governor wacho moko be nyogi winji assembly to gikiko gi karachia maiso ne gin gima informed decision gi en gima ngato wacho kata gima ondiki nikech gin counter gigi to gin ma ging'eyo at the same time jogi ong'eyo gima chandogi e ground magin be gin gi pach gima gigolo ka makopo ng'ane wuoyo marach to wacho ng'ani nyochung mbele onego wager Dipsy Gweng to gin gichako wacho kai go wager factory mar omena to onego wager deep nikech dog wachandre koro don paro gi ka gi put together ka gi keto gi karachiel in the People's Assembly tai waketo gi gibedo organized gibedo gi jakom koro jogi gi monitor assembly ni ineno ga assembly mar piny kani jogi ema monitor jogwengi jogi nikech jogi ema kopo bo amua governor dwaro no kuny pi mondo kon jopiny to jogi dwaro no dhi loka iwacho ni gidhi timo benchmarking assembly gin gidwa the benchmarking to governor to dwaro no kuny pi koro do pach paro gi opogre koro jopiny gi man koni governor inano ga matien ntiere ngato madwaga monitor jogi koro from the ground jogi be kantie parliament national parliament in Nairobi okalo gi marach to bunge la wananchi account People's Assembly gi riure karachiel nikech gibro bed actually is a formal process koro giriure karachiel to gitamre to how effective is it yani kagi wacho pach gini very effective en ngama kawe mawacho ni oyo People's Assembly wacho ABCD mind mambe odoni mondo tigo goso en serikal ado mi example achiel Jeff ing'eno Jeff nitiere ndalo moko akenyo chen piny moro machiegni kaego ing'eno nitiere kweth mar jopiny jo bunge go neno dhi bogolo members of the parliament ogolo gi parliament bo ogolo gi kabisa ka gidwa chako kalo pach gi gweng bo jogo riembo gi parliament riembo gi bunge bogolo gi koro jogi
mai kore kama power ti ema gini jowe ngag duol to shida mwan go podo gibedo formalizing to the constitution koro mai omineno ka iwadwa ganwa chur gigi mondo gini obedi system makoro wabed gi ngama nyalo watch both levels of the assemblies obed parliament, national parliament, obed the senate, obed piny ground county assembly nyaka bedi gi japiny ni manyalo kata nigi mudwa kalo gi okwayie ineno koro kaka to sibet kamano to kagi kata to gin koro gitere amane mar sirikal nikech wacho ni ka gin bende gin kod duondegi to wan bende wan gi national assembly moyiere jotelo wan gi county assembly bende moyiere MCAs koro jok ma une pa people's assembly duondu ni uchore ne nga mondo mi obed implement koro kwa tamre what is dissenting voices mar jopiny watamre koro why do system wanyalo legally channel go into constitution ma constitution ogolo provisions mopogre achiel kuom gi mwan go right mwanyalo timo en picketing peaceful protests iwinjoge mago ntie koro samwa tamre cha be wan dey kon gi formal letter kaka the people's assembly wan dey kon gi formal letter no we don't agree with your opinion e gima nyu kalo cha kapodo ko bedo signed into law okwadwa to gitamre koro we have the right koro kai national resistance movement bedonje koro en movement mar the whole nation koro wachako protests ineno ga koro ntie wing mineno majakom okelogi gik ma jo naso okelogi kikipar ngigi moro tiyo go moro to moro nyaka tig moro actually moro nyaka obedo joined go moro mamae matimo mato timo ma koro nasa tero jo od bura ibura nasa emotero ga nasa coalition emotero dhano e od bura i county assembly uteri senate utero kamora mora ta into the NRM the national resistance movement koro mano en mar forceful preposition gin gibiro wadhiro pach jopiny gibiro githuon within the confines of the law githuon idhire githuon but within the confines mege ped chik ma Kenya maonge lweny moro amora mama okore provisions winjo ka nyisi matin ema winjo ka jakom wacho ne wabro luongo bura obro nyiso wa chieng mwachako to obro nyiso wa ma kikunyia ma ineno ga wadon wa push gi mondo gibed coast mondo ngato winjire jopiny otamre gini otamre ineno ga koro the people's assembly macha e bende na chokruok mar jopiny koro wa organize gimodwa timo ni koro wadwa organize e level mapiny ko chakre piny kubiro nyaka ma to nawinjo kama Migosi Odinga nowacho ni odwa ni mondo mi obed kod jotelo duto obed kod jotend kanise obed kod MPs obed kod senators obed kod governors obed kod jopiny omema ka wan jefolo ginegi iparo ni membership ne robro chalo nade oso onego bed e od bura gin gibede od bura governors gin gibeda kacha mondo jopiny ema koro bed ni odong gi the people's assembly the wing mar jomoyier madhi od bura madhi timo legislations magi wacho gin makoro jopiny oyiero gi mondo gidhi nikech waparo pach gi ler or wapne giyudo opportunity man gi paro pach gi ler mondo giyudo opportunity koro mago jo NASA mano ni NASA wing mar NASA motero ji assembly both county assembly utero ji national assembly kod the senate koro national resistance movement benegi wing koro national resistance movement ema koro exactly koro sama bei mar gidre maro mogo idho to wa feel the pinch waduto to wase tero no jo od buche wan mondo tero dhi wache wach mabe mamogoni to nikech waonge numbers bunge kata nikech this is the time no wan waonge numbers koro next time bro bedo manga machia koro sama ngano onge numbers gini actually is made for Kenyans okay na gino close and Raila emadwa golo go ngato and for posterity gini nyaka mbele generations to generations koro sama koro waikre makoro human rights complain the civil society complain journalists be complain ineno ga awinji jokanisa be complain the church the clergy complain koro ware karachiel to wachako andamana koro we are doing it under the national resistance movement koro andamana to watimo yore temo nyalo to force somebody mondo winj mondo donji itina ero kamano tina obro ka yo watin kaito waduoge thuolo mar ariyo wadwa ng'eyo ni to time frame chalo nade mondo migigi kiduto timre kech bende okwanyalo wacho ni ne unyiso ganda ka utiyo kod jatend Migosi Odinga ni Migosi uru nyaka nogol e loch koro kang'eyo ni to gini time frame ni bende odhi fit between kochakore kawuono nyaka 2022 koso en mana gima en future plan mana kaka iwache no ma endien kukumaro
en chenro mar kuku mar wach achiel kachiel watemo ng'injo matindo tindo gima tie the People's Assembly en maendi en achiel kuom wing no ma bene koro NASA nokelo ka bene koro ne gichak gi rebrand ka bene koro giluongre the National Resistance Movement. Achiel kachiel watemo rango maendi mondo mi oganda ong'e ni to gima ne NASA temo wacho mar the People's Assembly ni en gima chalo nade. Achaka ruoki studio moso ganda ichaki wach ni gini an nying lugan John Otieno laktar an ja Ugenya to Ajasiaya County. Ero kama na John kan wadhi yoto nwa penjore ni to iwacho ni koro ka une People's Assembly to ka okumor kata ka un kod mur kod gik ma parliament kalo nikech gin gi kwan mang'eny od bura ma ok favor to iwacho ni ubro dhi nyime kod ng'anyo kata un gi yore mang'eny picketing weche go mag economic boycott to nyisa ni time frame mar gini eri odhi timore nikech ti ng'at ma sani riporo dhi nyime kod nyiso gini ni wuodhu madhi kanan chande poko chot pod wuoth nitie koro gini en gima dhi timore between today nyaka 2022 koso dhi timore beyond 2022. Ineno kata sechegi odiochieng' manyoro jakom nyon kod governors. Yes, noromo kod gi jomo kalo. Yes. To mage weche mane jakom wuoye kod jogi. Nikech king'iyo adier. Yes. Gima omiyo nyaka wabed gi the People's Assembly. Nitiere paro ma governor nigo. Nikech governor emong'eyo shida mar jopiny. To governor man authority. But mondo bed authorized mondo spend nyaka county assembly bed. Koro county assembly ni a watchdog. Esechegi. To why don't county assembly ni gin gidwa the benchmarking to governor dwa no kunjo piny koro jogi nikech gin gi numbers bunge ka e assembly ka gibro dio governor koro governor chopa time makoro gisiko mna ni impeachment kata neno the first term mane watieko mar 5 years you could see the same koro gimomi odwaga bring in the People's Assembly ng'ani be okony governor iwak nikech governor ko wacho no bwana jogi dia adwa kunyo pito jogi wacho ni gin gidwa the benchmarking gidwaro na migi loan mamtukni gidwaro na ginyiew ute gi gidagie ineno ga to jopiny to dwaro pi watimuru nango koro jopiny the People's Assembly ka ema koro wacho ni governor wan kodi onge kama jogi terie koro jopiny gi we are looking for a legal way to constitute them to incorporate them into the constitution. Mane moment Jakom is trying to do to this thing. Because Japin ni man gi shida tin mungeo gimainde. Japin ni man gi shida. Ti paro ni how long is it going to take? Timeline mar gini gimanya kinge Jeff. Ma odwa lero njethiwa. Raila kodicha hinya kod telo. Raila nyaka ka utelo. Gima Raila neno ga en oyuak nikech oneno shida mar jopiny. Raila ni gimora mora modwaro. Nyasaye no gwedhe gi nyithindo. Yes. Nyasaye ogwedhe gi pesa. Nyasaye ogwedhe gi chir. Chir brave. Onyalo face gimodwaro. Raila ngi international connection. Raila kata kokoro wacho no wae siasa. Onyadhi dak e piny mora mora. To yweyo mos odhi holiday mora mora e piny mora mora without ten kata international goodwill chabe. Koro gimoma licha hinya ma ng'ato nyalo wacho en mar jo Raila neno jo piny kaka chandre. To nge jok manitelo gi to magi jo status quo. Gin iko sawa mbe mamo go idho to iko sawa to them. Gin gi onge shida. Koro mage mo mi wacho ne jo piny nyaka bed wabed gi these levels of governance mo wacha ko gi piny kuchande the People's Assembly obed constituted professionally to bed constituted and being entrenched in the law mondo beren gi legal but timeline mar gi mo wacho gi kato kawo wang manu di chinga di onge but legitimacy mar telo masani tingeo onge the will is not there kata mna kawuono ka chunko ni nitiere ngamo se congratulate Ker waduoko niero kamano kuom yombo manyochi yo mo landslide victory notimo kamano. Bago wi. Penya kan tire ngam. Bago wi go. Macha penye mane kwa. What awu penje ma recognize very penye moko failed states. Ngado wacho ne failed states. Gima koro warwarango ni to the People's Assembly ni odhi bedo gi representatives ma bende dhi bedo ne gi jotelo kaendi koso enene jini oyo an jefalo ka dhi town kacha chande ta chopo city hall tayudo ka ji okunore ji koro ji temo ng'idho gazet ni ledo gazet ni to gazet ne wachamo abe donja agole pacha koso nitie jatelo ma kawasi wewe duto to ndiko gi piny to chako tero gi the next level. The People's Assembly is a group kaka nene kod kaka ni. It's a group of opinion leaders. It's constituted by opinion leaders. Nikech opinion leaders gi opinion shapers gi jogi emong'eyo kama gik moko dhiye kod direction ma gimoro kawo. Jeff kapodio kabiri studio kantie jari adek manyawuoyo. Tangiso gina dwa wuoyo about yorni mane kaka odwa jiwo oganda mondo mi gimwa dwaro. Ineno awinjo. To
in the same way kapodi jakom e level mamalo mar governance mamalo mar jakom system mamalo no podo ko chako gimoro nyaka bed nitie jok manyocho waseshare go obedo piny boneno the mic is the only way mwanyalo riego piny wado dwoko teno ni jok it's the only way nikech koro the ballot otamore. That is it. Nikech koro ballot ok notamre ballot onge adier onge chieng' mani yombi kete nikech okora moro ntie ballot kama dakio to gini ni nyaki grassroots weri to joma yombo nade un gi governor un gi MCA yimbe ne piem MCA ne ngato yombi dong no yombo mana gi ballot yombo to ntie yombo to ntie but gima be okwadwa the winner is all. The winner gets all. Wadwaro balance nitiere paro mosegol koni kod kocha, nitiere paro mosegol kod jor bura mag Jubilee, nitiere paro mogol kod riwruok mag kanisa ni gidwaro inclusive government, mondo government obed expanded. Wabed kod lemo machalo kaka mag prime minister gini, wabed kod positions mathoth mag deputy president. Mind ida kurwa kit wach ni oyo kare, waket tenge weche mag the people's movement, the people's assembly, mondo mi wabed ni kata ka ok en the winner takes it all to namba riyo bende nyalo yudi ni to ente miyango ogago. Ineno. Remedies mago gin symptoms emoro atema address ka. Wadwaro address root cause mar problem. Symptoms ema gik moko nwa create position gin kech giparo Raila bro gore ni gini Raila dwaga gini ma en thogo ok kamano. Koro gin gitemo ganwa create prime minister ka wa create nini mago gin remedies ma kin jogo kendo bro dok mani parliament kanyo to reconstitute that thing. No because ko favor gito giloko. Wadwaro nwa entrench power and sovereignty of the people, with the people and by the people, from the people. A ground, the People's Assembly. Kanye magino chakre, mako pobu central government ni, ko pobu National Assembly, or pass gimar home. To the People's Assembly pinka, chaka picketing, protest, modhia, viawanga, chiel, menu luwen, mapodo kodwara yun, jogi nyaka wich, makoro da kidog dalo. Luwenye yomane. Luwenye, okay. Ku protest peacefully. Exactly, ma en uwi kod everything, to ngene luwenye goi ni wangiara. Manok team, onge agoko. En luwenye ma, en nur koko, mondi ungene jo wadwanyo chukalo ge marach. Makata kidok dalo, ukin MP, ini achiel kum jomanokalo gino, tidi, iwakunjo dalo, anu Urugi koko nyalo miyo ng'ato wekalo gimonokalo. Dong ibiro waga nduru kogo kotieno te chaki dok ninde ot kinyi chaki duwe waga nduru kamano. To beda routine. Jeff, asebedi siasa matin. Ka jopiny ok dwari. Kata idhim ni liel ma idhi adhia e liel. Kata idhi kanisi dhim na lemo. Kichunga ni dwa yawo dhogi mondo iwach gimoro to giga ga ndur ma bi wuogi wuod. Mano eka kitime. Manu protesti na jopiny ok nkode. Bunya kilo kupachi. Nikech iwacho ni kidwa dhi, if you want to go far. If you want to go a mile, go alone. But if you want to go far, you must have a company. Inanoka. To je proverb moro be ma Nigeria mawinjo be oselo mbaga higni gite. Gima ber, gima rach ungere. Nigerians wacho ni regardless of how beautiful a coffin might have been decorated. Coffin and sanduk mama itiche. Yes. Nobody would wish for that. Onge ngama dwatho. Sanduk to los maber ni lakini onge adwatho. Kata obende system mar governance makori nano mantieni. Kata ka lucrative position mamalo go beyo ni. But onge ngama dwado njigino nikech kirango maber. Gini nyalo rwakie tigole. Adwacho ni gini. Okwadwa cases man ngato nyaka yombo makati nege musando girine giswinga no ngano gon nyaka yombo manyaka yombo. Wadwaro system ma is entrenched in the constitution. Erokamano. Jona wach ni mogik ne oganda nikech oganda mathoth ahinya ne bet ka kane ineno gi to ne gichalo jok ma geno lal negi. To moloyo wuodhu mano chako niri mar kamano. Kanya penjo jal ma bende lonyo weche mag siasa odo wede kana penjo kuma gintie wacho ne gin e dho aora. Wadi dho. Ok ang'eyo ni to ibe ine dho aora. Wantie dho aora. Gima be anyisi ni wantie dho aora be adwaro enforce points ma nyocho video wego and bende achimeka. Tadwa chako Genesis matin tu. Matin ka sino mana gida kari okay. Good. Kama ne walali. Yes. No lal kamoro. Ne walal kamoro. Kamiyo mbugaji mokwongo en constitution reconstituting the boundaries kacha. Ema ne oyombo ya mokwongo. Nikech mokwongo in a ward. Yes. Mondo wabed gi sub location at least nyaka bed gi dhano 6,000. A sub location. Iwinjo maber. To mondo wabed gi sub locations kata 4 nyaka form ward achiel. To koro wards 4 ema form constituency. Constituencies 4 form one county. Koro shida mane watimo one onagi mano mi tich mondo dhi
loka odhi thuchewa gin ka mondo gidhi girang numbers gin koro gichako kete siasa no kodwa ni joma kama oyud ward joma kama oyud gini koro yudo no ward achiel manu Genya ward mantiere Asego Kanyada ward mantiere Homa Bay ward achiel kama Rongo constituency ng'e gimomiyo to ok nikech population nikech gin girango dhano 6,000 to pinywa ma Mwalo Rift Valley ka kod pinywa ma diere koni gin girango dhano 2,000 to gimigi sublocation dhano 1,200 to gi fake numbers kod ket ing'iyo imigi sublocation koro yudo na kata watim nang'o jogi ohingo wag numbers e parliament gingo gi numbers kanye mane gisema wae koro nyakwarang kama ne koth ochako gowe kanye ma koth nogowe omiyo wano nagi komi tich ni dhiti tafadhali tiye kiparo ni kiny nobedie kikitiatia gik moko nikech idwa neno ng'ani kikiom iba hinyo go ng'ade ichlit ma joluo okawuoyo maracha be ajaluo aya koro mogik Kanan mantie machiegni to gimomiyo wan machiegni Kanan waseneno forces magoyo ng'ani piny gumalo ineno ng'ani ne dwaro odonj kacha makara wawuoyo kode to wawuoyo kode ken ga president matiende in case ne kopo dhi matek bwa share power to wan ok wanyal bedo president wayudo gimachielo mane gima notimo but gimwa dwaro ok wadich gi share power wadich gi the constitutional mandate kendo constitutional method mar yombo wadogru kata ko bedo na wania beda kanyo kwatamre kata bedo na higa achiel to wadogru yiero ma legitimate yiero makare mondo dhano oyier president mane yiero wano igre ni ko achago ni rokano dunya John kum ka uthulo mari mar bila chiel mondo wangi ne ugana matindo weche ko mag the People's Assembly mondo mi bed kod winjo kata lony makare ka weche makamagi kichako ne tire jomoko mabende po wanyo ni to gin weche machako nande to brugi kuma